E kaunti ma Homa Bay kama lit gi kuyo kwako en ni jalupo moro ma jahigni 23 otho e nam Lolwe bang' lweny muoch e kindgi ka gilaro kama owe tenge ne nyuolruok mar rech. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, menyo mar ringre jalupono dhi nyime ka familia mare kwayo piny owacho mondo oyie okonye e timo nonro mar mako jolupo ma itudo gi tho mar wuodgino. Lweny e kind jolupo mawuok e dho wath ma Lela e kar chud bura ma Homa Bay town gi jowetegi e dho wedhe moko mantie e ward ma Lambu e kar chud bura ma Suba North osebedo ka jimbore kendo osekelo tho mag jolupo ariyo e dho wath ma Lela e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo e nam Lolwe. En lweny mane oweyo ka jalupo Jacob Odira ne owito ngimane bang' ka lweny ne omuoch e kindgi kod jowetegi e wi kama rech nyuol e nam Lolwe ma okiyo kod dho wedhe ma Kamwai, dho wath ma Ndhuru kod mano ma Sikri ma yudore e kar chud bura ma Suba North. Michael Okoth mane otony e kinde masirano lero kaka ne omonjgi kod kite e nam Lolwe mane omiyo nyawadgi nolwar e pi mowito ngimane bang' kane osegoye kod kite e kinde masirano. Ne wan e kor pi yo Karachuonyo to yiedhi ariyo de tuj moting'o dhano ma achiel ne oting'o dhano 20 gi wiye, achiel 10 gi wiye. To ka gichopo butwa machiegni to gidonjo ma kuomwa ni kawuono ji negore. To wapenjo kendo watim ang'o? Ni kawuono wanegou. Adier kaka ne giwachono, ginego ng'at achiel kuomwa. Man gigo wiya gi kidi, onding'a gigo gi kidi, gi chupa kong'o gi giting'o mang'eny gigo ago sana. E gin yiedhi ariyo, yie mar ariyo yie ndhuru ogwe ng'ano. Kaka yie ndhuru ogwe ng'ano mosiko, yie ndhuru okalo odhi gidong' gi yie sikri no. Wambe gichak gigowa kanyo gi kidi ma gikawo tankwa, gi fuel line, gibedo go korgi. Yie mane jolupogo tiyogo ne okethore e kinde masirano bang' kane omonjgi kod kite kaachiel kod gige lweny moko ma galagala. Kata kamano ne oduogo res ang'wen kuomgi bang' ka nyawadgino ne osewito ngimane. To koro being ni ne gin gi ospas madongo moyo mekewagi, gijukowa mapiyo piyo to gichako bawa gi kite mana ni kawuono wanegou, kawuono wanegou. To madhar mane wan godo mane riembo yie openjo ni to unegowa nikech ang'o, watim ang'o? Ni kawuono wanegou nyaka utho. Gichako bawa gi kite, gi kite, gi chupni ma gigo wi madhar. Tend dho wath ma Lela ywak kaluwore kod medruok mag mahundu e nam Lolwe kaluwore gi apiadha ma giwacho ni jolupo moko timo e nam Lolwe tok chik ka gikwayo migepe mag sirikal ma ochung' ne rito e nam Lolwe mondo oyie oresgi. Atimo conversation gi jokamwai ne gitemo wacho ni jowagi nodhi e breeding zones gi kuma girite rech. Nyien manothono en jahiga 23 oa Kanyamwaka Komungu. Pok obedo ka, ok en a member wa kama, yani pok obudho. Osetieko ndalo 4 kende e beach ka. Koro mano e shida ma wan godo ka. Koro an gima nakwayo, nakwa sirikal mondo okonywa manyo maiti no mondo wayudi. To kendo gima wacho en ni jo patrol team wakwagi mondo ka gi patrol gi patrol kaluwore gi chik, giwe ting'o crude weapons. Menyo mar ringre jalupono dhi nyime ka familia mare kwayo sirikal mondo oyie okonygi kod nonro matut mar mako acheje matudo kod tho mar jalupono. Nitiere joma osetho e bijwa ka to okaw ne action. To nyathini en kich. Min gi nonyuole ng'at achiel to min gi notho chon. Wuon gi mosebedo ka chandore kode. Mano omiyo ka nyo oringo biro ira to nyo onge kama nyalo yute. Nya nyise ga ni bed abeda karwa ka mondo imeny karwa ka. Koro akwayo sirkal ni kapo noyie to luwna laini mar tho nyathini. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.